riambo onge nengo. Nduku nitie weche moko ma bende de alwora mar weche gi mag siasa gari rochruok mar ita kwe kachiel kod siasa. Samoro weche ma oganda wacho kata jotelo wacho nyalo nyumo piny Kenya bende kumara chal ne nyalo paro ni nitie tulo manomuoche pacho kae. Dipo ni wi oganda osewil koso koro chal ni waseno madongo miyo gima buogo wa koro onge. Ing'eyo ngana na koko wano last time. Nen poor planning ma security. Nikeche jogi notero nyithindo kai River Road. Imagine sani apenji madam, kai gori ngato big gig iya kode River Road big gig kode City Hall. Tene no koringo dhi kama idwa dhi. Nitie gima pod gengi. Ti paro ni joka ni chungi do parliament owe nyithindo ka to demonstrate. Nyithindo kaneda kodonjo. So the strategy was wrong. Mane umijo kacho ni intelligence ma Kenya can need to go back. Let them cool down. Gidog chien. Onge gimoso kethre ka. Gimaracho nuwa bedo rand gu joma ni security mar okoyie challenge. Kendo gi yie dog chien. Ginangina jok mabuo ko breathe fire. Araneka minister marwa dhi thurugi. Joko wacho ko dhoka chiel. Joko timoga ngoko dhi kujatene mo breathe fire. I breathe fire njumo ngei. Nikech joka nyaki wuogo. Oganda ko oganda nigi chia margi magiloso go their issues. Iwinja. Kada jaluoni ko tamre marach. Ti dok mane chien kora ki wuoyo kode. E ka tugo mbaka. Noto nyalo ng'anyo wadhi completely. Koro oganda ko oganda joma ni security nyaka som bugingen culture ma jogi wachano. To at what point ma jogi ko kecho gi behave nango. Idu kida kama sai gonya ka police bring. Nyochi neno ka MP chandi koro wo koro ai no kunyatimo kama macha kore oganda ne. To wokinango nkecho nwanka ene serikali jik ma joka timo richo. Koro gima nyakwa kwangwa tim nyakwa kwangwa som no kei. Be waso wuego jogi chike mwedwa ga kitugi. To be waso ngiso gini kaka ne wan chon opogore kaka wan sani. Kenya masani nyalo tero kata na Masai budagi piny luo. Inene gakta kobe mroke go ne roi kodawa hapa. To gimi moda. Iwinja. So that is the life majino go. Koro gima nyaka jipuonjre eni ogine kasani minister marwa mar security. In fact anyalo wacho nene mo dhi kier go president marach mogik. Nikech wuone eno weni ji ni court mi wuoya bal. Nikech judge kawo mana points to weyo. To japiny to kunge mago. Nyaparo ni jotelo miyiero mondo mi ng'i weche gi magarita. Yes.